Jodak ma Nairobi pod guonyo wigi ewi jatelo ma gidhi goyo ne ombulu e kom mar gavana e yiero maduong' mar higa mar 2027. Achiel kuom weche manie malo e listi mar jodak ma Nairobi en kaka ichiwo omenda mar somo mar bursary ne jopuonjre, chal mar apeyni e buore Nairobi ka, thuolo mag tije ne rowere, kind weche mamoko. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa moko kuom josiasa magawo kom mar Nairobi e yiero mabiro, kaachiel gi thuolo ma gin go mar bedo joloch. Kata odoko ni IEBC pok okudho firimbi mar chako campaigns mag yiero maduong' mabiro, josiasa ma olap dhogi ndong' ne kom gavana ma Nairobi osechako piago tonge maggi. Moko kuom josiasa machwero olaw ne kom Johnson Sakaja gin jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, jaod bura ma Kadara George Aladwa kod jatend duond bura mar Farmers Party Irungu Nyakera. Babu Owino osebedo e opara manyime kaluwore kod tije maber kaluwore kod kambi mar timo nonro pacho ka Infotrack ma osedhiale kaka jaod bura ma tije ber mogik e pacho kae mangima. Babu bende koro member Embakasi East, manyiso ni Embakasi East no be en gi ground malong'o, but Babu bende ochako campus ne, ochako siasa ne gi e campus ma bende ng'eny jogo kaka wang'eyo situation ma Kenya ng'enyne nyithi mbalariany ko graduate to ng'enyne Nairobi absorb 3/4 kata more than 60% Nairobi absorb moingo kuonde mamoko e kor Kenya. Koro nyiso ni ei seche mwawuoye ni jok ma ne en go kaka supporters gi from campus go ng'eny gi pod ni ei Nairobi ka mago jogi kata obedo ni moko ok noluwe odhi ogoyo kura Embakasi. Babu kata kamano osebedo ka ok modhre pi kod thoth jotelo mag duond bura mar ODM tok ng'anyo mag Gen Z ma bende osekelo kiawa ka bende Babu Owino dhi laro kom gavana ma Nairobi e yiero mabiro kod otiko mar duond bura mar ODM kose duond bura machielo ma ok sir lwedo broad based. Gima nyalo duoko chances mag Babu Owino kawo kom mar gavana ma Nairobi en ni joma luwe ng'enygi gin Gen Zs, joma pod tindo gi. To kata ka ing'iyo by elections, iyudo ka joma tindo gi ok go kura. Yeah? Koro ma nyalo miyo opponents magi advantage. Nikech iyudo ka joma luwe gin mana Gen Zs, but Gen Zs ok gin joma go kura. Gibiro go koko e social media, e Twitter and Facebook and Instagram, to kochopo sach go kura to kinegi. Nyawadgi mar Embakasi North James Gakuya ma en osiep magita gi del mar ogai mar DCP Rigathi Gachagua bende nenore ka jasiasa matamo Sakaja nindo mayom. To Gakuya nigi base ei Nairobi nikech orali jodhodgi mokwongo to otenore kuom mane en jalup jatend piny Kenya ma bende koro e party leader mar DCP. Koro gin bende gikete onenore ka gima DCP koro e party mawuoyo e lo jo mawuok Mulima. To mano nyalo miyo Gakuya sanja moro malong'o mar piem kata nyalo kete e kiwango e okang' malong'o maber mar piem gi jowetene. Jomoko biro ng'iye ni jo Kikuyu ng'e Nairobi, amany jo Kikuyu. To siasa ma Nairobi ka ok ng'i kamano. Siasa ma Nairobi ka ing'iyo ni to bende party leader mari en kod influence manadi Nairobi ka. Mano emomiyo ne obedo tich mayot ne Johnson Sakaja mondo oyombi 2022. Johnson Sakaja korka kore nigi thuolo maber mar dok e kom makamano kaluwore kod osiep mare kod jatend piny William Ruto. Ng'ato kaka Sakaja en incumbent kata jalno matiyo sechegi. Kata bet ni ok en nitie jok ma tiyo kode machalo ministers mage mag county, chief officers, directors ma bende gone piny constituencies mopogore opogore. To en bende owuok e Senate kobiro e governor, nyiso ni ne en gi supporters ge chien kacha. E korka korgi, jodak ma Nairobi ogolo siem mager ne jogo duto malaro kom gavana ma Nairobi ni ok dhi bedo negi mayot. An nyaka nawach ni ayiero Sakaja no pok nanene machiegni kata e jadak ma Kibera kae kata kwanza kae kaka koro Sarang'ombe ka Sarang'ombe wuod ma en Kamkunji pok nanene kobiro ka. Kwa hivyo gavana mobiro moricognise kaka jokali omiya welding machine kata grinder kata omiya tenda moro ni bwana kiny idhi loso drisa ka. Koro wadwa gavana ma nyamiwa basari Ma pesa ma malo niwach waonge pesa kata ma, kaka ma chiemo ema onge to ma, ma, ma nyithindo mekwa masomo onge kuma ne wagolie. Wang'ni election mabiro obi oyier ga obi oyier ng'ato kaluwore gi policy mare moselo ne ji. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.